Chielo nyakwar magajwang' en Jodak makwan go ingo 300 mawuok gweng' ma Gina sublocation mayudore gi Yala sub county e county ma Siaya noyudo chenro mar thieth manono maonge chudo, ka bende chenro no ne obagnegi e kanisa mar jokopere ma St Paul's Gina Catholic Church mayudore gwenge makono. Nyasino ma bende nyochan kod od thieth ma Marenyo kata Marenyo Health Center ka omakore kod riwruok moro maok mar piny owacho ma iluongo ni Geno Community Development Initiative. En achiel kuom okenge ma koro dhi nyime gi sani mar neno ni chenro mag thieth ochopo machiegni gi jopiny e gwenge makono. Ka owuok e kaunti ma Siaya, Jamolo gi ler mathoth e wachni. Chenro mar chiwo thieth maonge chudo no nobagi gi kar od thieth ma Marenyo kotudore gi riwruok midendo ni Geno Community Development Initiative kata GCDI, ma jatayore tich mare migosi Enes Okoth Odera lero moko kuom chenro mege thieth mane gichiwo. Geno Community Development Initiative watimo a lot of outreaches through the 3 counties, Kisumu, Siaya and Homa Bay counties. Koro odiochieng' ma kawuono, one of the outreaches mwatimo health outreach. Among other things, mwatimo kawuono and Eye Health, a group in Germany, donated us reading classes. This is the main objective of this outreach makawuono. But there are other things that are going on kawuono kaka HIV testing, malaria treatment, family planning, SHA registration, mago dhi nyime, but gimo kelo jogeno ten wach wang'. Kastivo Rao mar kar od thieth ma Marenyo opuoyo sir mane giyudo kuom riwruogno kowacho ni chenro ma kamagi githoro bedo godo mondo mi okonygi chwalo weche thieth machiegni gi jopiny. Ber ma outreach ni en ni mondo wachop ne ji duto. Nitie jok moko ma ok gihero biro e osuptal. Nitie mine ma seche moko ok kel nyithindo e chanjo ma kawaida. Nitie mine ma bende seche moko ok gibi e clinic, mine mapek ok gibi e clinic kako winjire. Koro ka watimo outreach machal kama to wayudo gi kendo wamiyo gi chieth ama services mowinjire onego bed ni giyudo e osuptal. Giwacho magi ka Joba kuno ma en jakanyo mar board matayo riwruok mar Geno no otelo ikruok ma gin godo e neno ni gibero ngima jopiny. Geno Community Development Initiative tijwa en ni mondo waserve community ma generally ok yud huduma e yo maber. Mana kaka okwano nyithindo manyiri wang'eni nigi shida mar ich machon giwe school nikech seche moko gin gi shida matindo kaka sanitary pads. Wang'eyo ni kendo kute mag ayaki gi beng'en kuom nyithindo aina. Omiyo wa focus on adolescent girls and young women e communities mwatiye. Ka jopiny manoyudo thieth bende nok nyal pando mor margi. Nan kod chandruok mar wang' nikech nyocho kanyal somo maber to kana biro kairi to ayudo angolo, koro sani anyalo somo gik manyocha chanda manyocho kanyal somo. Tumeshukuru juu tumepata matibabu ya bure. Hatujaulizwa maneno na SHA juu watu wengi wanaogopa kwenda hospitali juu ya SHA. Kama hujakata SHA mtu anaogopa kuenda juu wengi hawana uwezo wa kulipa SHA. Sasa tunarudishia hii mradi ya Geno asanti. Tena siku nyingine hirudi, hata ni mzuri mara kwa mara, ikuje mara 2 kwa mwezi. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.